Chuo bedo nyamrero. Ingeni kuom health kae ok dong wange ni chuo kata gine kata kwa dhi maternity iro ka chuo cholo maber molo kata mine. Koro nyamrero marwa ni ok en mare nini sana sana, ok en mar cholo marwa ni en mana sana sana miyo ngato advice to gi miye way forward. Emo miluongo ni nyamrerwa to gi tim achiel ariyo adek mwanyalo e ground ka pok watere level 2 kata level 3. Yeah. Ay, if bende o complain kae ni nyamrerwa moko kia kano siri. Ka ng'ato tuo to wacha. Mano bende timore to ponono ka mano timore. Nitiere hatua mora mora minyalo kaune nyamrerwa makamano ma ponono oko kano siri mar jatuo. No, within my county Nairobi ka to kane gino kata wall nitie ma watie jo mang'eny to gino poka winjo maka nitie ng'ama nyalo timo kamano to we are sorry, onego wamanyi wa caution go ke siri kata in kinyisa ni Joseph na mwonyo yath taringo mano kindwa kodi ok kalando ne ng'ato chiko nego kaona inyalo kata tweya mano ne mara kodi re kaka chakalando ni third party mano chiko koyie emomiyo kidhi kacha to wachni gimora mora ma wacho ka biro gika to nyalo wuok ka kwatere lwet daktari. Koro daktari kuchin kia kucho ti chalo ng'ama ok oneno gimori mako madho chunyi ni God is good odoke ang'owa odoke yath. To ng'ama lando no mano makosa ma sama itiego wakacha ni gimora mora mineno kanyo iwe kanyo kich tapi dongo kiting tapa dongo kiting. Koro intiji en mana miye direction kako nyalo ka yath tok ni lande kich kilande to kinyama machielo to ka in gi ute 100 bibiro donje ute gi adier. Yeah. Jibo wacho ni ng'ane chapo no Joseph cha kan siri. Yes. Koro kikwa yiene mar mondo mi odonj ka. Wamuonyo weche. Tijwa en muonyo weche. Aya, korka kori Fred ka intiere county ma Kisumu ng'ato penjo kae mi nyamrerwa kaka usebedo kutiyo tich mar nyamrerwa kuom thuolo malach.